Dwe mokalo, jo Kenya kachungo bura mar Kalau nomondo dhi luto ombulu mar yiero jaod bura margi. Gima nonego bed mana kaka yiero mapile noduogo lokore paw lweny. Rapar mar kaka siasa ma pacho ka samoro ikore mar bedo. Ng'at achiel nowito ngimane ka jofwambo nogo moma mwandugi mag tich. Dwe achiel bang' duol mar KNCR ogolo duondgi ewi tulo manobedo e alworano ero, mana kaka Simpros Okinda leronwa. Kom mar kachung'od bura ma Kalau nodong' nono tok tho mar manen jaod bura makanyo David Njuguna Kerao dwe mar adek higani. Kaka chik dwaro, IEBC nochiko yiero ma adundo tarik 16 ma dwe mar abiriyo higani. Jochung' ochiko nonyiedhore mar laro komno. Sami Kamau ma DCP kata kamano ema nobedo jaloch e yiero no tok chodho ombulu 35,440. Kaluwore kod duol mar Kenya National Commission on Human Rights, e yiero makamano nochakore maber e yor kwe. Kuonde yiero noyaw chon maber kendo mwandu duto mag luto ombulu nochopo e sa maber. Mak mana tulo noduogo muoche kar sa 8 mar odiochieng'. Lipot mogol kod KNCHR lero ni ngima oganda nosandi. Gima nochuo nego ng'at achiel James Mungai Mwathi. Ji 6 mathoth gine jofwambo noyudo hinyruok odiochieng' ka mamoko 12 nohiny gotieno. KNCHR lero ni jonjore manomanore kod gige lweny mane ni e nyamburko matiende gidongo mane onge namba plate kata man namba gi ne mirimiri nomonjo kuonde luto ombulu mathoth kamoting'o ACL Kalau Primary, Mumbi Comprehensive, St. Joseph Primary kod apaya mochomo Mugumo Primary. Oko mar Mumbi noti kod lisasi macheng'. Duol no medo lero ni kata obedo ni apisas mag obila makwan go 1,000 ne ore yiero ma adundo no, jomaundugo notimo timbegi nyamonge maonge ng'ama notemo bwogogi kata geng'ogi. Nyamburko maonge namba plate ne ringa oyaye ka mago man kod namba plate ema nisako igi. KNCHR koro dwaro mondo duol mar obila oru nonro wi tulo ma Kalau kod tho manobetie. IEBC ochiki mondo bed kod chenro mar rito ratich oganda e kinde yiero kendo non wach mar godho joluto ombulu bor. Kamano bende apisi mar okwach kich dwaro mondo oru nonro wi monj motenore kod yiero. Ka jotelo ma pacho ka ikwero e wi siayo jopiny midwaro mondo kik yieti kod gima rach kod jotelo. Kotenore kod mano bende, tend KNCHR okwedo monj masani medo jimbore e pacho ka ahinya kinde rombe mag siasa. E ute fwambo odiochieng' manyoro, jakom mar Kenya National Commission on Human Rights Clarice Oganga okwedo mager njore makamago mowacho ni keto Kenya kama tek kaluwore ni yiero maduong' osekayo. Duol nogolo listi mag monj makamano monego non kamoting'o mano manotimore kanisa mar ACK Cathedral dwe mar 6 higani, monj mar josiasa Kiumbu kaunti ma Kisii manotimore dwe mokalo, monj mar safar mag nyamburko josiasa Gilgil kod mano manotimore kanisa moro e kaunti ma Kisumu. Monj mar jofwambo Mount Elgon Kimilili kaunti ma Bungoma kaachiel kod monj ma Jumapil manotimore e kaunti ma Homa Bay e kind mamoko. Oganga kwedo josiasa masiayo lweny ka koro jiwo jokanyo kamoting'o duol mar NCIC, apisi mar ogai mar obila, jotend siasa kaachiel kod jopiny mitiyo godo mondo kaw okang' kaluwore kod ting' ma ng'ato ka ng'ato ni godo. Ote makamagi ok wende it jopiny, to kaka piny medo sudo machiegni kod yiero, penye ni bende paro makamagi biro ketie tim. Kose pod jopiny biro medo neno tulo mosebedo kadhiyo nyime e pacho ka. Simpros Okinda, Ramogi TV. Wadhi e yweyo machielo ka waduogo.